Ker machon e piny Afrika ma milambo Nelson Mandela nowacho ni telo makare en telo ma ok wach gi dhok, telo ma ineno gi geko mag timo ne oganda. Kisumu County telo mar ngire Peter Anyang' Nyong'o en telo minyalo wach gi dhok koso telo minyalo ne gi geko ma itimo ni tich tire koso tich ok tire. Live e chenro mari mar Rameny County wendo na kawoniri en jawachi lo county ma Kisumu kendo gimoro amora mowacho en chung mar piny owacho mar Kisumu migosi Alois Ager. Jadong idhe nade? Adhi maber. COVID-19 tamoe mosruok mar yogruok kata kamano whatever. Koro wakuma nani namaste. Bas. Joma nong'e chon nochako yogo chon. Nochako pamo chon. Erokamano ahinya. Yes. Jadong en wan kod igni makoro jwa chopo adek nyaka ne ngire Peter Anyang' Nyong'o bedie telo. Wan kar kanye? Ing'eni jatelo mokwongo go ni erokamano kuom luonga e rameny mar county. Kadwa wacho matin e kama wasechope kuma wachope. En jatelo ipimo gi gimiluongo ni manifesto thoro mare. Governor nowuotho ir jopiny gi manifesto mane nitie gi 10-point agenda. That 10-point agenda no indicate gik modwa dhi timo. Kaka odwa dhi tiyo e wach mar health kata thieth gi ngima mar dak ji. Kaka idwa dhi timo weche mag agriculture, food security. Kaka idwa dhi timo weche mag sports and talent development. Kaka idwa dhi timo weche mag partnerships kae ma wantie gi weche ma kaka pesni manyalo wuok oko, partners obiro itiyo kodgi nang'o, lakefront development, revitalization of the city and gik makamano. Gin weche apar. Gigi kwa ng'iyo ni to wan kanye, wasewuok kanye to wan kanye. Adwa wacho ni an gi ilo ni within, to be specific, 2.5 years ma ngire osebet e loch. Yes. Osechopo 70% and more of thoro mare mar higni abich. Manyiso ni oneno ka by the end of the 3rd and 4th year gik manopango ka dhi bet koserumo te. Namba 1, king'iyo weche kaka mag governance. Chik mar katiba marwa king'iye read together gi gimiluongo ni the County Government Act wacho kaka onego bedni structure mar devolution chal. To king'iyo ngima mar ngire Nyong'o osebet kochung' ne gimiluongo ni good governance and constitutionalism. Mane momiyo ne gikedo ne gima koro wantie go sani. Mane ma ng'ato grupo ni kiwacho ni Kisumu County osechopo atamalo 70 e gik moko 10 manoketi. Adani let na japiny ni walose gik mano deno ni thing 1 to thing 10 koso walose the entire manifesto mar ngire Peter Anyang' Nyong'o. Wawuoye manifesto anything 10. Yes. Machane gimiluongo ni the quick wins. Yes. The 100-day rapid response. Yes. To the manifesto mantie gi 10-point agenda makane gik midhi tim over 5 years. Emomiyo achako kwano nigi achiel kachiel. Adwa chako gi wach mar constitutionalism and management mar sirkal. Onego bedni wantie gi gimiluongo ni devolution nyaka grassroots. Yes. Kama wayude kia malo kae tibire executive tidhi piny iyudo sub-county administration, tichaki dhi piny kanye ward yudo ward administration, kae tidhi piny tiyudo gimiluongo ni village administration. Kisumu kae kaka county mang'eny mano ne pok otimore. To kaka jok manondiko katiba mano ng'e gima ne gidwaro, noneno ni nyaka ochop
chik mar loso katiba, the structure odonj kaka katiba nitie. Mane momiyo tiyo matek ma assembly nyocho pass gimiluongo ni the Village Councils Act. Ma samwa wuoyo ni, yes, one level makoro Public Service Board, the County Public Service Board, sani timo interviews ne jok madhi bet village administrators. Nyoche wasetimo gimiluongo ni village delimitation. Yes. Mano pogo ni Kisumu dhi bet gi villages adi. Ma waseng'eyo kuonde villages go gi nyinge gi kuonde ma gintie. Ward ka ward nitie gi villages ariyo. Yes. Manyiso ni wadhi bet gi village administrators parabiriyo. To each village wadhi bet imiluongo ni the village council mar ji abich. Mane kaka chik ondike e County Government Act. Ma gimomiyo ne pok ochopo chikno ne pok ochopo, en mana inyawacho ni ng'ikni mar sirkal manitie. Mano nokete manifesto, mano osechopo. Mar ariyo pok ochopo nikech pok gichako tich. Ineno ka chik osekal. Yes. Mosetere assembly, mosebet chik. Koro en gima nyaka bed implemented. Nyaka bed implemented, lakini kapok utimo gi mwanno ka village elder nitie rito kamoro to pok ochopo. So we count it ni usetime okalo 50 lakini pok ochopo 100% target maru. In terms of implementing chik no. Actually okalo 50%, okalo 80% nikech gimotimore ni jogi koro bang interview manyo timcha. Yes. En man appointment. To jogi chako tich. You get that village council structure. Yes. The chairman of the council is the village administrator. Koro kinyal yiero council ka chairman podongi. Emomiyo nyaka ne chak gi and chik wacho ni the village admin to nyaka yier competitively by the county public service. Kupogre gi mano keto line maber mar telo ang'o kendo ma inyalo wach ni ngire nyong osetimo nyaka sano. Bas kichaki bire point number 2 no wacho ni odwa ni mondo o change olokane kaka gimiluongo ni lakefront development ma Kisumu ngeni blue economy. Yes. Is the next frontier of development. Making'iyo chien kachacha nyoche sirkal maduong noketo conference moro mane iluongo ni the Blue Economy Conference, International Blue Economy Conference. To magi kaluwore gi thoro mane ngire anyangini ntiego ni waberuru environment mar abstraction or investing in the blue economy. Emomiyo manifesto nowacho ni odwa dhi bero lakefront development mondo watigi gimiluongo ni the blue economy. Sani no wacho ni adhi time takia kuma resources dhi wuok. Sani ni neno ka thorone no sirkal maduong' no sekawe makoro wan gi port. Port no is an anchor. Inyawacho ni fulcrum makoro development mar lakefront. Ma port ni bidu wacho ni maru maunemo umiyo biro. Adwa koni gimoro achiel Nyaduong' Harun. Yes. Katiba wacho ni there are 2 levels of government. Yes. Distinct but interdependent. Yes. Tiende ni gichung' kendgi lakini to gitiyo kanyakla. Yes. Manyiso ni ka sirkal mar ugatuzi mar county nigi paro moro to ginyalo keto ne sirkal mamalo to implement. Nikech king'iyo schedule 4 Jaduong' ger wach mar port no kendo maru. Emomiyo no onge kamora more wachu eno biro bang' seche ma jogi diario tirare madongo no semosore gik mane cho ridore mabiro e gwenge and mana nyalo wacho confidently because ase intego achiel kuom jo sirkal PS ma Kenya kamano confirm mano ne onge. Koro bottom line adwa ni mondo make clarification. Okay. Sama wawuoye lakefront development. Yes. Lakefront development oriwo the maritime industry, exactly. Oriwo tourism, oriwo leisure, oriwo gik mang'eny. Tiyudo ka most of those services mane lakefront development ni under the national government. Yes. So the fact ni paro no intiego okochuno ni ne manyaka implement tinyalo share paro ne. Omiyo wacho ni the 2 levels of government working together distinctly but interdependent. Koro yudenda poch gi pak nikech nin gi paro no. Nin gi paro tikete mesa. Kisekete mesa. Yes. Makata kaka king'iyo kende manifesto kanyo wantigi gimiluongo ni universal health coverage. E manifesto kapok ker marwa Uhuru Kenyatta pok nochako kata the big 4 agenda. Governor noseketo gino e manifesto mare. To koro ka ker boneno ni gini ber kaluwore gi agenda mare mar tiyo ne piny to kawe mo implement. Mano konyiso ni koro
it takes away the responsibility from the county. En mana ni collaboration cha det. Kani neno kani kero oluogo ji matin gidhigo Cuba, gidhi manyo doctors. Kano wuoyo makoro doctors nobiro, nowacho ni jok manondiko kalatas mar kel bero kar thieth mondo chal Cuba, ne gin Professor Anyang' Nyong'o Gini, ka en Minister mar Medical Services. Tiende ni wiye nokowil ni ng'ani nochako wuodhni chon, to en koro implement. Mae kama ng'ato bet piny mandik gigego coherently, tiende ni achiel kachiel, mondo gidonje wan. Kibire ni Keto City, maningeni two aspects of the two aspects of the manifesto. Development of the lakefront. Masani e king'iyo kendo gima wasechako watimo, waloso gari moro, waluongo ni special purpose vehicle, madwa drive agenda mar lakefront development. Iluonge ni Lakefront Development Corporation. Who are members of the gazetted Lakefront Development Corporation? One kanyo gi county government, one kanyo gi state agencies. Kenya Ports, Kenya Railways, KPA, Kenya Maritime Authority, Lungo ni Ngao, National Government Administrative Structure. Tiende ni gi realize ni gimako national government gi county government. Kidwa dhi tiyo e lop reru, idwa design, sani watimo spatial planning, nyaka ikel reru mawuon lono, mondo inyisgi ni watimo spatial planning. Planning aspect en a function mar the county government. Mae momiyo watiyo together. And emomiyo gazettement mar gino, the directorship, membership, oriwo county. Dana moro winji sani, to kwara moro bede neni, to owacho ni jawache do Kisumu County tiyo negi jagon moko maseche moko kodhi winjo otero network e lai malo ma gin ging'eyo ni kere motimo Nyalodia iwacho lai ma tich mondo ket structure ber mondo mitim. Nitiere japiny moro manogone ngire Peter Anyang' Nyong'o kura, ogombo ng'eyo ni to gik manowacho ni kochopo wechegi kumag nderni, weche mag chiemo, weche giki mag pur, weche mag ber alwora mar Kisumu, weche mag ting'o town malo, kuonde moko sectors mag pur gini, ngire Peter Anyang' Nyong'o otimo ang'o? Kanyo mabire, asechopo e points ariyo, achako nigi mar structure. Keto lai no? Kaeto gi koro moro ne nitiere lakefront development, mamano be nie manifesto, kaeto wabire wach mar food security, keto ngima mar dhano mondo odag maber. Ing'eni onge dhano manyalo bet gi ngima ka onge chiemo. Because chiemo ne ngima really. Kane wabiro to nwang'iyo sirkal kako ti, county kako ti. To wakoni ere kuonde minyalo bet fuon mag loso chiemo. Wayudo ni kidhi e gode mag Muhoroni, ibiro kiidho malo kae nyaka Kajulu gini nyaka Kisumu West, ka kichaki idhi god Nyabondo, god Mesa. Gin kuonde minyalo time gimiluongo ni dairy farming. Dairy farming, waluongo waga ni net importer mar gi dairy products. To wakoni wanyalo bet jok manyalo loso dairy mondo ti. Mane momiyo ne mokwongo wakawo dhok 80 to wapogo jopur. To wakoni dhogi ok odwa pogo gi yo manyachon manipogo gi cha, mamoko nitero nyaka Nyamarimba king'eny Nyamarimba nyaka en kama otuo. Itere the ungrade to liet, then ok nya survive. Koro wakoni jok man kuonde mang'ich mane wi gode, wami dhok mondo gilosnwa chak. Kane wadonjo Kisumu ne golo chak. Koro kuom waliet go gino gibe yudo der chak. Anyisi gima wabire. Ing'eni ok ochuno ni nyaka chak der chak, nyaka pidh mana Turkana. No, nitie giminyalo tim Turkana. Ema dhi nyisi gik madhi timore kuondego. Koro mi mana part of the agriculture. Next, kane wadonjo Kisumu ne produce 400 liters of milk. Sani wasegolo mano from 400 to 2,000 liters a day. Mane momiyo ne wagero gimiluongo ni milk cooling plant Muhoroni miluongo Lusiepecha. Mondo jok makoro dhi golo chagi, kik ibed gimiluongo ni glat. Glat en ni koro in gi chak, isegolo chak kumidwa tere ikia. Mondo gitero kacha, tichwake, to bet, to nyalo dak, kaeto gin gi market. To jok ma be losi kuonde moko, nikech nitie jok mantie gimiluongo ni nyanyungru kata nyakech. Dhogi be pod nitie gi gik ma ginyakonyowa. Omiyo wakelo idea moro ni onego be ni chuo gi sandan, iluongo ni hormonal therapy. Kose chuo gi sandan to dendgi yongore, kaeto ginyalo golo chak.
dhiang' mane golo chak lita achiel sani koro nyago usekelo dhok kwan marom nadi county specific number sani e higa mane wachako no nwakelo dhok 80 nyaka ne uchaki nyaka sani total nwakelo dhok 80 kane wachako sani nyo wachako wakelo dhok 25 e budget mane okalo dhok 25 go apani 14 nodhi apanyaka okay total dhok musekelo koro gin 105 about 105 about abro me the exact figure to gain ne 80 plus 25 mano 105 minyalo wacho ni magi gine gweng' makamae ka jo piny to bro neno wang'e kuonde ma gintie. In fact gima watimo waketo nyaka technology mondo wa track go dhogi iluongo ni GIS manyiso ni ka dhiang' ni dalani to wang'eyo kendo gima wachak watimo odadhi manero kupogore kodaka gi dhok ma usekelo ntiere gimoro kendo mosetimo weche mag pur hold that thought bang' nyiri machuok kende live kawuok hotel nero mar Nyadhi Dunga Lakeside Resort kapono ni chopo Kisumu kare timanyo kama inyalo modhe pigi moro bila mamodho niri katiel koda gi chamo rech ni moro mos kiyudo ywe nero mowuok e nam chok mana Dunga Lakeside Resort matiri yo nero madhi Dunga Beach. Nyinga en Haron Otieno Mairi en Rameny County bang' nyiri machuok kende aduge tielo mar ariyo mar part 1 mar Rameny County migosi Alois Ager wacho ni Haron wasetimo mathoth ahinya kendo weche gi mag dhok chak wasekelo 100 koda bich gin dhok manitiere koso gin dhok manogo picha kokel to gi onge obro duoko bang' nyiri machuok kende. Makolo kaka telo mag devolution timore e gwenge makaluo ka chiel to koda gi counties go eko mamulo ngimani ahinya diche makawuono go mbaka Kisumu County tich tire koso tich ok tire molo chutho live kawuok Dunga Lakeside Resort kichopo Kisumu dero kama inyalo ywe makare otendne en achiel kuom kuonde go eko manyaka par mar biro migosi Alois Ager awa dhi break apenye ni to kopogore koda gi weche mag dhok ang'o kendo ma usewacho 30 seconds nyaka wadhi mbele go erokamano yes ka wadoke pur machielo ngeni Kisumu en one of the places minyalo pidhe mchele e yo ma nyasani maber kabisa to nwayudo ka jowagi ne hinyore irrigation canals mag Ahero irrigation scheme the West Kano irrigation scheme a part of Nyakach no settle morumo gik miluongo ni weirs gik madino pika no sekethore morumo kan wadonjo gima nochako go mokwongo ne rehabilitating all the kilometers mag the irrigation canals iwacho gima notimo koso gima paro matimo nikech gima notimo anyisi gima notimo kendo adwa nyisi result mar gima notimo mar ariyo bang' mano kan wase yawo wengego makoro pi ne ringo adwa nyisi ni December 2017 dhaw moro ne dwa wuok ei Kano kae e kind jopur nikech pi ne ok nyakalo nikech rach mar canals ne gidinore makoro pi ne ok kal koro yudo ka jopur mamalo kwe yo Ahero geng ne dino pi jok man piny magina gini koro ne ok yud pi mane jutingo rebeti mane omiyo wadonjore mwayawo gigo te mwa rehabilitate gik miluongo ni weirs manyisigo gates mayawo madino pika makoro pi dhi mwalo te nyaka mwalo nyaka dho nam sani onge japur mok yud pi kogoye koa malo wachako wang'iyo ni jowagi puro mchele to nitie gik ma gikoso samoro gikoso kodhi samoro gikoso fertilizer nomiyo gi kodhi gi fertilizer mwachako wachwe wakonia ang'o momiyo mwea inyalo pure pishori to wadok wapur pishori mano wamiyo jopur kodhi mar pishori mar 500 acres
jogo nopuro ma mchele nochiek to kano chopo sama nonego gike pe moro nobiro kodong dala adek to gikeyo mano ketho mchele makane wago kwanto ne wayudo ni worth 500 million. Governor notimango nokoni kik chunyu tho nokawo pesa kendo milion 14 ochako miyogi ni dogure pur to mus gi harvest marumo kethore cha nodhi mobeto moloko ne gimi luongo ni hay omiyo gi jobeto mogolo negi e puodho manous nyaka Nakuru gini kaka chiemb dhok. Mabende jopiny noywak ni jogi kuma nowachi mondo mi ne dhi beti ne wach nitiere joma ne ok ging'eyo ma gin yuegi ne gipo mana ka gik moko tim ne ywak weche moko kata mondo bete gino ero. Ing'eni gima ne timore ni nowacho ni mondo mi yudhe tij beto nikech jopur to dogo pur to ne giwacho ing'eni sama in irrigation scheme kidwa konyo ja irrigation scheme ng'at mane beto malo yombe ikon inyalo yudo ka nokwan ji nyaka yo ahero ng'at man nombe samoro kia youth mawuok ahero to mano konyiso ni koro ni beto kodo kubeti to gibeto magidok to wagete maina ma bang' pur gino mchele nyowuok kendo moromo mana kendo milion madhi 500 ni ogiyudo market maber. Sani gima wase realize ni production osedhi malo to market tin. Nyochi owuoyo gi national government mokelo milion 600 omi Kenya National Trading Corporation mondo koro sama jopur osepuro cha to gidhi gikawo mchele no te tidhi itero kuonde kaka schools kaka prisons kaka ngo pesa no ni kacha ma so far wan wasemana tiyo gi pesa no 200 million wadwa ni pur masani manyo wamiyo gi seeds worth 50 million wadwa kawo pesa modong cha te mondo sirkal ochako replenish. Specific question iyuak ne telo mar Ngire Peter Anyang' Nyong'o en telo machako gimoro to ok ng'i gimoro kaka ni mbele. For example weche gi mag dho chak miwacho gi eki I have a case for example gwenge komag Seme manukau diek mane utero kata chande one of the homes mo kadwa taje yamo kaeri koseter to gigo simo ka gin miniso midhiero mane gin godo weche mag diek eki and the response mane giyudo en ni wasemi ka koro kinyande kukiwinji to wabiro mana kawo mondo mi wadhiyo e chalo telo moro mar ni wan oda chako wasego picha ni wakelo gigi eki to ok dhi mbele kata ok omi japiny man power. But disclaimer, entiere jopiny moko bende mane omiyo magi bende gi misuse opportunities mane omiyogi mamano bende ang'eyo. But kowuok kodu, do you think ni man is a failure untelo ma keto mondo migo picha to ok ne kaka gino progress? Adwa nyisi ni gima wakete sinani kabisa Yes. En gima iluongo ni extension services. Kendo John nyochi wijo chien kacha ka jopur moko nyoche ywak no magi diek manyoche wapogo. Ang'o miyo no magi diek? Jogi nokwongo puonjogi Yes. kaka irito gigi. Kaeto sama koro extension officers jowa ma luwo bang' gigi odhi to yudo ka ng'ato otwe diel e wiki dia okinyi nyaka odhiambo diel manyo miye kanyo nitie gi 7 kilograms koro osedok to 5 kilograms ok wanyal yie diel mondo otho. Bedo ng'iyo chiemo kuma onto diegi eki kikawo diel moro itero Nyalenda to ipuonjo ng'ata kono gorite to king'iyo ni nitiere production mar chiemo. Is it a failure on ng'ama miyo diel koso the government must spend pesa mar japiny? You are very right. Ing'eni nitie gima iluongo ni urban agriculture. Yes. Urban agriculture mane omiyo ne wakoni nitie kuonde moko e town kae minyalo pidhe diek. To nikech kuondego waneno kata ka diek nitie. Kidhi Nyalenda ka momakore gi dho nam. Yes. Chiemb diek nyalo yudore kacha ma ng'ato nyalo dhi golo chiemo to tok kode kama. Ok machako diel mawuotho kanya kech. En diel migekete ot tiomo ni chiemo. Ema dhiera ne kiwacho ni diek mipidhe town to gin ma moko mopong'o ndaragi but maka ok nyakech. Yes. En diel ma pedigree, en diel man gi ndhadhu. To koro kisekete to chiemo nyaka chiem kaka luwore gi puonj manopuonji. To kwayudo kokirite kata obed mana dhiang' to wamayi mano. Namba 2, nitie poultry projects mabedhi mbele. Wasemiyo ji poultry sani ema koro dhi nyocha wachiwo 7,000. Out of that 7,000 wamiyo gi youth groups gi women groups. What target jogi? Nitie youth group moro e Arena ka manyocha wamiyo 1,000. Jogo nyose bi uso. Kendo wachak link gi market. Wawuoyo gi wandiko MOU gi jok miluongo ni Chicken Basket. Chicken Basket
en obiro kaute nikech gima wayudo ni problem mamiyo ji ok donje e weche mag pur en marketing chiro koro yudo ka ng'ato nigi gwen 1,000 to odwa dhi uso gwen 2 gwen 2 kiuso dok biro to nyaka icham. Director mara nyisa na dongi dakika matin 4 mondo mi atiek tielo mar 2 mar part 1 mar twag diri. Nitiere weche ma mulo sectors mopogore opogore. Achiel kuom gima nyalo ng'iyo en kit dongruok ne Roma un godo. Iwacho ni telo mar ngire Peter Nyang'nyong'o en telo ma bero dier town ka koro mesa ndolos ka iri to kuond mudong gieki to gin yugi gi pokla mantiere. En adieri koso kadiri ni focus e town to kod gweng to wewe. John, gima dwa nyisi ni Nairobi en 60% ana nigi mwandu mar atamalo 60 mar sirkal ma Kenya. City mar Kisumu nigi mwandu maromo atamalo 60 mar the county. Dheri magolo chak nyaka imi chiemo. Mano namba 1. Namba 2, kiloso Kisumu gi gik ma entiego, kiloso city gi gik ma entiego, tijwa jomoko be mondo bi, jok mabiro madhi nyaka timo agriculture gi nigo. Chiro kachacha, adwa koni mai with a lot of confidence. Nwadonjo kane wayudo otende moko kane dwa usi. Nidwa usi nikech chiro mar hotel ne onge. Tourism ne notho. To kaluwore gi lai ma sirkand professor noketo, ohala no dhi malo ma jogo nyoche owe ogolo otende gi e chiro. Kuri yie ni telo ma focus e town abiro kane poko focus anyisi kaka gin interlink. Ma kwano ni mag agriculture ka gin oko ok gin e town. Gigi nikech town bro yudo chiembe koa oko. To mae momiyo anyisi ni wadwa loso wach dhok oko, waloso wach mchele oko, waloso wach gwen oko, waloso wach mag alode oko mondo gigi nyalo biro ka mondo kony dongruok mar kae. To kabe ok wanyal weyo nikech mae e gateway. Ngeni Kisumu en very strategic. Kisumu ni ranga East Africa community and the Great Lakes region. Ma ok en kama inyalo kawa of this. To los molose ga omiyo kore iwinjo gimoro kaka Africities do biro kae nikech kane wadwa chiwo presentation kaka Kisumu koro chal. To giwacho ni ma kama welo nyalo bi. Koro utie jo town ka to watiyo oko koso oko be watiye. Ebo miya nyisi gik madhi mbele oko. To king'iyo kata health. The number of kapok wadhi health yore mu bere dir town ka gihieki. Ti yore moko bende ma utucho minyalo kwany ni e seme piny yo akado mwalo watimo ma, e nyaka piny yo apoko dino watimo ma, Muroni mogo kio gi Kipkelion watimo ma, gweng mar Kano Koniri, gweng mokalo bende mogo Tongi Homa Bay, gik ma utimo e rural village. King'iyo yore mantiyo gogo. Sani ka awuothe e Nyakach. Anyalo nyisi ndara miluongo ni Kadinda kadhi Soko. Endana maduong' kabisa. Sani oyawe ma en gima sani iwacho ne mondo anyisi de bulu rager dara na ng'eyo Nyakach en kang'eya ana ng'e Nyakach te ndara mikoni na chiel kum deni opod ywak ne gi Nyaka sani and is on record ka nitiere diyo moro moko nyalo for purposes mar program ni mosebedo ka ywak ndara ni moloso nyaka gi jo county mondo mi odhi okonye en gi bugni en gi kite okolore. Is that the best mutimo kuso? Da nyisi pichni mag ndara. Okay, please. Da nyisi pichni mag nderni. In thuolo. Mondo ing'eni samoro kari wuoye ndara ma ng'eni en gi bugni. Ng'eni gi miya penjo. Ng'eni maga nyisi moselosi. Kanyalo nyisi ndara moro kae wachak ni gi Maseme. Ma ne puodho. Ne puodho to sani koro king'iye kako chal to en be japinye manoro nago. Japinye manoro nago kawacho kaka nochal. Ma ne ndara. Hapana sanitizer. Uyena mulo si. Mano ne ndara. Inyalo ng'iye kaka nochal. Ma kar kanya iseme. Ma iluongo ni gine. Iluongo ni Body Kaloka. Ndara ma Body Kaloka. Manga sani koro maka kar koro ni lose odhi mbele. Sani koro ne kaka koro chal. Mandara mowuok mobaro galwala kairi kodhi nyaka piny modogo duog nyaka akado gine ndara mane puodho
Chaka wacho ni mar Kandari Academy show. Adwa wacho ni ndara mawuok Rabuor kochimo Nyang'ande piny mondo idhi ne kaka chal sani ne ndara mane ok mano is true mana mi credit no anyisi gine ke samoro sine chief opondo Kumbura location and is true on tiere lakini maseme poko chopo standard mone go no maseme ngene ya seme miduong samoro nyochi dhi kamoro achiel tingene ok dilos gi gite atemo manyisi mar Rameny County onyisa ni Haron samoro ne diku mar achiel kende to mane mai gogoro torch mari ndo tire koso tire migosi Alois Ager en jalnero mago mbaka e low county ma Kisumu to nikech twagne meta henya to bendo lieta henya chuno ni nyaka doga kele keno juma manyien e tielo mari mar chero ni eri ka wuok kuom chero mari mar Rameny County na biro ni achiel ka achiel ka wuok hotel mar Nyadhi Donga Lakeside Resort ang'eni juma manyien pod nitiere kaire kata kamano king'iyo kamera ni reter losane gi ng'at moro mantiere Kisumu County mosebedo kane gi ywak kodugo next week nyaka loso weche gi mag ngima mar dhano health sector tiro kumi ywak nune umuko kase loso ga kodi oko mar interveneri niko ni Haron ni nyalo justify asto molo chutho ngire bita nyang no bedo endorsed for another term jomoko wach malengle ni ne udhiro joka kande mondo mi wachi to jomoko bacho ni oyo baba no neno tich ma prophecy to koni oyo Kisumu Europe nyaka doge cham king'iyo kamera ni tiri jedong ero kamano kamano kuom yudo thuolo ni mondo wago mbaka ang'eni wabro tieko weche mang'eny moke wanyalo wacho sani e juma mabiro kaka Jono sewacho wamor gi jo Kisumu nikisemiyo wasir mondo sirkand ngire professor ngire Anyang' otine gi kaka no ndiko ne gi manifesto wakwawu miyo mijingono to bende wakwawu ni umed mana keto wa laini madiere nikech sama ng'ato wacho ni kama nanga bito yiech mano ng'ama konyi kendo mano ng'ama dhi kodi maber wamor kodu to e wach mar endorsement wadhi duong mano wiga majuma manyien watigi kamano malo chupe giko matielo makono matini baba e wach no kendo wabro wache matut kodi juma manyien nyaka en Haron tielo itimo kamano namaste okay